Achiel kachiel chenro mari mar kuku mar wach en achiel kuom minegi kuma sasa moluong nying-gi to piny lingthi molocho to Kisumu lingthi kachiko ni tang'o madhi wuok bang'e. Nyocha nodiro kidi bungu adieri bungu osekni kendo lemo kowuok ringo kono ikonere kowacho ni ne ng'wech mar bedo human rep e Kisumu County. Yes, mar Kisumu County mano bang' kosebedo city manager Kisumu County ok nyadichiel to nyadiri thuolo manokalo chien. Mama Doris Ombara entiere kar kanye kachiel koda gindruok mar Ombulu to koda dwaro mare ang'o modwa timo ne jo Kisumu County kaka human rep margi live e chenro mari mar kuku mar wach. Onyisa ni Haron anokadwa ni go koda mbaka weche mag human rep to nikech gima dwaro maduong' sani en konyo baba e ndikruok kaka jogo Ombulu. In fact okona ni olal e Muhoroni owuotho ga pile ka pile kogolo japiny mondo mi odhi ondikre. Mago gin mine manyako bedo gode chenro machalo kodwa nikech Lolwe TV ni igni 10 ka piny lo neno goniro kamano nikech wan wago fwambo ne bigolo ka kitero piny Kenya nyime. Mama idhi nadi? Adhi maber John. Happy New Year. Happy New Year. Good to see you. You know what my kizungu beni good to see you. Looking sharp. Thank you. I'm happy to be here. Ilal kanye? Alal Kisumu Yes. Muhoroni sub county. Yes. Mane Thurwa kama nonyuola adak sub location miluongo ni Tonde. Yes, Tonde sub location. Yes. Doni chimu iluonga limidala. Okay, kuma Tonde nitie? Tonde sub location e village miluongo ni God Nyithindo. God Nyithindo. Memory mari ler sana maro kor gweng, ha? Kanye mapure niang. Yes. Osani puro niang. That's right. Okay. Okay na chake karga. In a city to kopocha to ni Mama Doris onge. Kuma Mama Doris odhi okwang'eyo. Okwinji dhi mi kawo gima only low profile. Exactly. Yes. Erokamano na tieko tich ka city mar Kisumu. Yes. Kaka city manager October 2020. Yeah. Kuro kana tieko ka contract na norumo to ne I decide monda dhi bende monda losie magdala. Tich mar city and very engaging. Icha bende okanendi. Ichake okinyi nyaka wach ni 24/7. Ochalo governor moro bende matin e city ka. Exactly. Nikech the population to give the issues mantie urban services nyaki beda last 24 hours. Koro nomiyo adwa jwango dala matin. To koro kancha na tieko tam mara to nawacho na dhi alosi puothe mantie. Arangi giga matindo dhoga moko manasenyiewo matin. Business ga matin to gi family properties bende here and there. Mama Doris machal kagima etwak moyiedhi mari banki sewuok office nyaka ni wuog office bedo kaka city manager ma Kisumu town kairi. Penjo en ni to nogoli office koso iniwuona manok idwa lew moro machielo kendo koso ne retire. Ne dana moro mane piny mache ni awa. Madam Ombara tiyo kawinji ang'o manotimore? En gima very normal makawaida. Yes. Ne atiyo contract. Contract imi 5 years kata 3 years kata 10 years. No me a 5-year contract. Yes. Mane natieko successfully October 15th 2020. Kuro ne normal completion of contract term. No kidwaro madugo kendo? Ne naneno ni nyaka kaw thuolo tiyo ne kana tiyo the other government binda tiyo 5 years mabenda chaka tiyo 5 years. Kuro naneno ni ber binda bedi gi break binda losie giga matin. I reorganize myself mondo adhi nyime gi ngima. So Madam Ombara ng'eni mae rito ke thor mar wach but apenjo mana penjo matin kende mogik ka watieka. Ng'ata ma owinjo nyingi paro Kisumu to kod kinde ni manitiere kaka city manager. Kiko to chien bineno ni nitiyo nade imor yik manitimo koso kamoro regret koni oyo kara kano kadhie maber ahinya. In fact agone Nyasaye erokamano. Yes. Ni ayudo thuolo mar bet oko mondo ayudie feedback. Ni to tich manatiyo ni nokonyo koso nokokonyo. Yes. To naweyo huma machalo nade nikech ndalo manatiye to maune ng'eny kendo koko ne nitiere which is something I accept. Yes. But gima ng'eyo ni gima winjo in terms of report ka winjo ni Kisumu Europe
tang'e ni nan jalwedo manu participate tich project mar meko Kisumu bedo Europe kaka chienti koni dala chande en kude mucha nitiere na gero kamoro. Absolutely. Yes. Oler gik moko nitie order ji mor taya liel takataka pod ichoko although pod tich nitie kachok kama nene bende atemo golo kaka nanyalo ang'eni pod na process madhi nyime to mano be ka pod akalo taneno nyong'o botanical garden mane naloso. Amor kacha ka ringa wuotha neno kachok not kachok but oile. The former oile me officially en market park. To kakorang'iyo sani kaka ochalo cha tago ne nyasiro kamano nomiyo watiyo tich maber. Gik machalo kaka oile grigo dhano nyalo ywak kendo nyalo neno ni na interfere kodgi. To nitiere driving factors manomiyo agolo kuka kaka nagolo. Gik mabiro kamoro mondo mibed kaka kamoro chalo. Kamano. Gima chalo kaka park mar oile no ok nen mana isono kende. Nitie study manotim kanyo. They are professor from Maseno University, Professor Wafula. Ni that market ne en responsible mar 80% mar typhoid cases manie Kisumu. Nikech ne en park kaka en kanyo no, rotieno to en gimiluongo ni open defecation area. Jonek ni chokora jomok dwa dhi e choche mane e chiro kacha kanye mane gidhiye kaka cho. To okinyi very early to staff mag city golo takataka go. Gimoyuyo ka erika kor leri use. Ler in quotes. To a lot maler manyilni ka gi nyanya cha. To gik manende ji odhiye oko kande opedh kanyo maler. En gimoro ma Kizungu ni a bomb in waiting ma samoro nyalo hinyo ji Kisumu. Absolutely. Koro ne en gima ne kelo tuo ma in fact no relate typhoid cases gi gine moile kanyo. Fruit ne uso kanyo ineno ka ng'ato ng'olo pineapples gi watermelon kanyo ini chama. Tikia ni kanye maneno golie losruok mar dhano. Gima ber ne dhano nene background maro kaka Kisumu County sani ere nyilni kendo miel mineno niri en Kisumu County gi techni gi kuma sani tiere. Bentie kamoro minyalo gabet piny ming'i chien miwach ni oyo ka to nokatie maber. Do you have any regrets? Kata chiel kende? Regrets ing'eyo kidonje in an institution to nyaki penj ni to lengo mar institution no en ang'o. Kibire city or in an urban area kamacha you have to do gimiluongo ni enforcement, enforcing the law. Nikech in gi mandate mar providing gimiluongo ni urban services. Urban services ni kama ji odakie alwora ma ji ochokre mang'eny. Nyaki rang weche mag transport, nyaki rang weche mag housing, nyaki rang weche mag traffic, garbage collection, water provision, sanitation and sewerage, security, nyaka weche mag choko omwom and the like, chirni maji bro beti kuonde mag recreation kaka social center girikande, insecurity, weche mag youth and employment. Koro miyo aneno ni sami ng'ato nyaka ji understand ni tijno okodwaro yuma bendo okodwaro nyiero. Nitiere kuonde ma inyalo afford to relax. Which machalo fire management girintie ye kanyo. There are lots of avenues kitie city hall. To mondi enforce gigi mondo ji olu chike nyaka iredi kendo nyaka iluri gi katiba kaka ondiki e Urban Areas and Cities Act. Koro sama ini enforce chik okinyal bedo a friend of the people. Nyaka inyon tie ng'ato, nanyono tie ji mang'eny kabisa. Aron seche kuma iketo chike tim nyaka inon tie ng'ato. An bende awuon ayie ni nanyono tie ji mathoth. Kata kamano ok nanyon kaka Doris Ombara, nanyono gi kaka ng'atnero ma chik emonyiso mondo mitim kamoro. Wacho ni Haron kawuono wuog mondo mi dhi ng'iyo ile kacha ne ler kendo ng'ata nyalo go mar bet kanye to nikech chik ne chuno mondo mi walu. Oparo na ngero moro mosebedi ka igoyo ganda hinya kod Mulu Raila Molo Odinga ni seche kuma intie
mantiere koda ka gibor ka idiyo bor nero gimoro amora nyalo timo nikech lit makino bang' kosebiye murumo tiwinjo ber kendo inyalo wuotho king'anja ng'anja achiel kachiel e chenro mari mar kuku mar wach Madam Doris Ombara live e chenro ni eri abiro Lolwe TV nikech gini en marwa ng'eyo ni ja Kisumu kachiel kod jo Kenya te en twak mokinyalo go mondo mibai kata matin nyiso osiepni mondo nyiso osiepne ni Doris Ombara e Lolwe TV kuku mar wach achiel kuom gige komano mina manyi ne en wach maling'ling mawinjo e kor gweng' ka wuotho matin ni iwuotho kendo idhiro wach nieri mar ombulu chalo nade nyaka chop sani ri mama ndikruok mar jogo ombulu yes mano to e gima duong' mano okela ka dala mar Moroni kucha tarawo odwa ma Kondele nikech anyar Kondele ena dak Kondele inya geto anya geto kade Kondele kanye base mara no kangega kata manyocha na dakie an gi ot Milimani ka lakini mana dakie jonyuol na nonyolo Kondele kendo our first home ma Kisumu kane ni Kondele koro na prefer bedo kucho nikech kana an kacha tanan able to articulate weche ma chando jowa kendo the population mang'eny mar city odak kanyo koro nyaka na bed kodgi ago kodgi mbaka wabulo ringo samore round about kacha wamadho kahawa chungu magi ginecha mondo ayud go weche nikech you must get feedback from the people you are in charge of so they were able to share with me ne ginyalo nyisa problems magin go koro Kondele kanyo dala na maduong' kendo base na bende marawe anende ka biro ka dala yes koro miyo abiro e wach mar ndiko kura en wach malit ahinya to moloyo kana biro Saturday ma waromo gi jotelo mag NEC mag ODM to statistic na gombo na somie ne jo kanyana mondo winji en wach malit kendo ma kelo midhiero ber mondo ung'e no work against what target. You don't just work without having focus and target. And that is for me my strategy of work. Have I analyzed a situation? Absolutely. Yes. Okay, chaka tiyo in the wild. What are the issues and what are the underlying issues? Maling mamio wabayo okwanyacho bo target marwa kata mar jakom ji wacho kendo kipenjo kata na idho tok pikipiki samoro kata tuk ndo ineno nade kura wang' ne maduong' jakom osedonjo but you see they are not doing what it takes to make jakom donjo emanyocha litna nikech ka koro wang'iyo Kisumu kendo wuoyo ne jo Kisumu kura mane wadwaro kwang'iyo wachazimio ni to gi kaka target manomiwa 130,000 plus 106 eluf mia achiel gi piero adek gi gombulu 100 gauchiel wiye mano ema nonego bed ni wa collect to koro adwa nadhi county by sub county Kisumu mondo ung'e nikech as at now wasemana chopo kare ombulu 100 eluf mia achiel gi piero adek gi 106 wiye wasemana yudo 14,134 is very painful. We target marlof michel gi pradegi wiye. Yes, against 130,000. Mangiso ni wan gi pukwa chopo gi ala miachiel gi apar gauchiel 116,000 plus. Yeah, one at around 12%. Yes. Which is really a sad issue. Koro winjuru jo Kisumu East. Yes. Now me wa target ma 24,210. To kura mwase yudo Kisumu East en 2,272. Eluf piero gang'wen gi mia ariyo gapar. To mwase yudo ne eluf ariyo gi mia achiel gi mia ariyo gi piero abiriyo gariyo. Yes. Koro mondo wachop 24,000 cha. Idwa no odiochieng onego beni Kisumu East undiko 2,000 undiko eluf ariyo gi piero aboro gochiko. Mano daily target. 2,089. That Kisumu East. Kisumu West. No migi target mar 15,427. Eluf apar gabich mia ang'wen gi piero ariyo gabiriyo. To gise yudo eluf ariyo gi mia ariyo gi piero ochiko gang'wen. Tiende ni per day mondo gichop target cha. Yes. Onego gindiki, onego wandiki wandio Kisumu West eluf achiel gi mia ang'wen gi piero ochiko gabiriyo. 1,000
and 497 per day. Mondo wachop this 130. Yes. Aya, Seme no me target mar 14,003. Elupapar gang'wen to gadek. To Seme ose ndiko 1,385. Tenini per day, gimono nego watim mondo wachop target cha. Gi contribute to 130, 106. Onego gindiki 1,402. Onego tim pile pile. 1,400 daily. 402 per day. Gudi chinge mani odong. Chakre Saturday, 7 days. Aya, koro waduoge Kisumu Central. Kisumu Central have done a good job. They have tried. No megi 60,000. So I may have mixed it wrong. But angeyo ni Kisumu mark break kama gitimo maber nieri mondo mi kawaduogo to kamisago a very good nieri modu wachak godo. Live Chenro mari mar Kuku Mar Wach Daktari Doris Ombara chiel kuom gik mung'e godo en keto target mar kuma idhi dhano wuotha fwa kokenge kuma idhi mane momiyo entiere koda gi kwan mar kura mosendiki Kisumu County mano nego beni indiko gimonego beni indiko pile ka pile mondo mwachop target chande gima nyaka penji kutieko miwa list ene bende wadhi chopo gi koso kwa dhi chopo. Chenro mari mar Kuku Mar Wach kawiyo matin kadhi modho piga mar dim kaduogo telo mari mar chenro neri. Achiel kachiel Chenro mari mar Kuku Mar Wach wendo na en Madam Doris Ombara, City Manager machon ma Kisumu County. Kapo ndikore kidonje to kawo kode mbaka weche mag niro kaka jogo Ombulu kaka notiyo neno nadi kachiel to koda gidwaro mare mar bedo woman rep e Kisumu County. Nyaka wapenje bende telo mar jok mamine bende osedhir gi moromo koso podi live e Chenro mari mar Kuku Mar Wach. Madende Doris Ombara live. Awe kigoyo very good job motim kod Kisumu Central. Miwa kwan mar Kisumu Central. Kamano no megi target mar 60,000 and 9. To Kisumu gisetimo 3,142. Tine gisend register ji 3,142. Idwaro ni mondo gi register 395 per day kuom wik achiel kwa chakore gi ngeso. Yes. Koro miyo gine magisetemo, in fact gin manamba gini gimalo moingo kundi. I'm glad ni kondele ni ye kanyo. Koni na nyakondele. Yes, charity begins at home. Watenda kabisa ukwa wacha. Aya, koro wacha kudugi Nyakachi. Yes. Nyakachi no migi target ma 21,126. Elufirario gachiel, miachiel gipirario gauchiel. Yes. To Nyakachi usendiko, kura 1,199. Tiende ni mondo uchop target mano miyo mar 21,000 cha onego undik 2,217 day by day for 7 days. Eka diang uchop kacha. And morondwa manya wuothe ayoro chuodho gi gambut niang. Yes. No miwa kura mar 29,000 843. Wan bende wasetemo wasechopo 2,000. Koro to target wane duong. Morono kineka one spread over a wide area. Pude wa magnianka. Yes. Kori nyalo ni mujuroni jingenyi, but the population is a bit limited. Yes. To mondo wachop target no. Pod wan gi tik kama ka wuok kata doka dala state. Wan gi tik mandiko 3,106 per day. Kura wuogi jakom na Mr. Kuta. Yes. Ni mane target marwa. Tukanda. Okelo penjo moro. Nyando. Okay, please. Nyando bende nyaka ber mundu winj figa maru. Awuogi jo Nyando no miwa target mar 21,822. 21,822. To Nyando so far osendiko kura 2,014 against 21,822. You have registered 2,014. Tiene ni per day mondo Nyando chop target cha. Yes.
nyando nyaka ndik kura 2,200 per day. Eka ginyalo chopo target chande. Okelo penjo moro mama ni to. Bineno kwadhi chopo target marwa? Wanyalo chopo. Kisumu County kata piny Luo mangima? Absolutely. Wanyalo chopo. Where there's a will, there's a way. Wanyalo chopo mana miwacho chande mokidani igo chunjo piny keto adieri ene wanyalo chopo gigi. Mwakal kuwa chiwore. Emomiyo no chuna ni monda bi akwayi ugi muolo nuwe monda bi monda wach ne jo ganda figani. Kik wala you know a lot of people no kohero mana the media and publicity giwacho mang'eny gigo thum. Abe nyicha go thum alworo monda wach ni ane pap, but that's not important. The important thing is to get target ni, I think station mari, one 77 polling station, 77, I think wards. Ma onego judhi ondike Ombulu. Nigi kanyo ka to nyicho miwa gimoro ni database. Ma inyalo yudo from ODM office mari. Database no one link gi the chief's office. Chief gi assistant chiefs gi records manyiso dala ka dala mier ka mier. Mantiere kijiji or village, jomose ikao kura, joman over 18 mose ikao kura, gijoma poko kao, not kura but ID. Gijoma poko kao. Jogi, emane wagolo jo piki dhi omo, to kelo. Mondo gibi koda ID gi kono mondo hi. Mondo ndiki gi. Okelo penjo moro Madam Doris, isebete gweng, ichiko itigi ma jogweng gi kiwacho. Ang'o ma giwacho ahinya nomiyo gin gi samuo mar dhi kao kura, kendo gin gi samuo mar dhi go kura bende. Ang'o mo chwanyo ji kapo nen chwanyruok mheshimiwa? Ing'eyo niya nyaka to walok mana kitwa. Wach moro ni an onge gima kura no konyago, an pok aneno ber moro nyaka gine, nyaka walok attitude. Jomoko wacho ni un jotelo mosebete kombe ema pok utiyo maber ne jopiny momiyo chuny jogore. Is like ne ng'ane gino ayiero to tinwa marach koro chunya uchide dhigo kura kendo. To sani koro wa target baba. Our focus is on baba. Samoro en bende the fact ni pok ochopo kanyo omiyo gik mang'eny pok obironwa. But wang'e ni telo maduong' no kelo gik mang'eny. Mana kaka jomo osetelo, ineno kaka Muino telo. Dongi neno ka Baringo iwacho ni dieke manende barabara malam. Ng'e kamera ni tir. Losane na kod jopiny ma samoro nitiere koda ka gimoro ma wang'o iye kata mano chwanye kata mano lewo chunye mamiyo kodwani mondo dhi ogo kura mondo paint ne the big picture chande. Ni gimodwaro duong', odwaro cham ma idhi cham e dala te ma kik wang'i kuon mane mesa ka ni kuon ne ire tuon zero kik cham tuon ne tuon Madam Mbara kik cham. King'iyo kamera ni tir. Kamano. I think gima important manyaka wang'e kata ka ok imor gi jatendi to sani wa focus e telo maduong' mwadwa miyo jakom right honorable Prime Minister Raila Odinga. To waseng'eyo kata kapo ni jatendi okose jatelo mane gweng'i pok otiyoni maber, ta wang'eyo ni mondo wati matek mondo oyud telo ni, nikech koyude to gik monyalo timo manyalo loko ngimawa duong'. Ne urum na example matin, in this short time nyosekelo pot. In this handshake, nyosekelo pot. Pot is a game changer. Makame libro chako ringo kaendi, beno se chako ringo. This MV Uhuru, tero 42 tankers of oil to Port Bell, Uganda, in less than a year period. What about Kakorobero operationalized? Magitiko dredging, Makuro shipbuilding video. In this short time, Garino se chako ringo. Ne the flyovers Mantire Kagi. This was his brainchild. Ne the Korusoin Dam. So kawa me opportunity. Surely this place will completely change. Koro mi we wach mar jatendi manie dala cha, machato koro doga mondo wayer maber, jo ODM bro deal gi wach no. But for now, let us focus on making this delivery for the Honorable Prime Minister. Can you say focusing to delivery ne mulu Raila mulu Odinga? Jakomo sebero kasero telo ge kuma jok mamine. Omin bende chal ka gimi wuok kimanyo piny wuok koso ki wuok mheshimiwa. Awuok. Gimomi awuok dhier maneno around me to gi apathy machalo mag jokura ipenja wach moro ma important ang'o ma giwacho ni an onge gima kura konya godo. Moko nitie wach magineno ni the polling kama kaka school ma tok dala na god nyithindo primary school. Nyocha dhi e polling station to motivate akony jowa man kanyo go matin. To ayudo ji 18. To jo IBC ni Moroni, which is 4 kilometers away. Magi ja 18 mobiro ndikore kairi. Okay. Koro gidok dala. Ni jo IBC neno ni god nyithindo bor.
Inyal chopo kanyo ero. Koro chuna mondo adhiyo gi japiko mondo akelgi gi nyamburko na matin. Mano wandiko ja 18 go. So again nyaka warangi that network. Do we have the IBC people ma register gi machiegni? Wanyalo ferigi. In fact mani gima koro atimo. Tingo gitero gi kama ichoko jokura, tiketo gichoko jokura like schools. Schools and tertiary institutions. Mano is one mabende nane ni nyalo konyo chopo target ni. Skunde nyithindo mosechopo 18 man gi ID kata mnyalo ndiko. Titero iketo gi together, titero jokura to ndiko gi kanyo. Tugni chako mana nyoro mane lando ni chunyi koso ne chake wago kamano chake ndiko marioni. Na chake ndiko marioni, but even earlier. Akona sebedo dala koro 13 months. And bedo dala no ingeni apuro adoyo wagomba kagiji. So ayudo thuolo mar wuoyo kodgi one to one. Why are they living like they're living? And one of the things manyo ngeni ka gisenena gi mtoka na gineno nyocha ae town. Gineno mogo. To the situation moloyo mare nyithindo ma ok nyal dhi school nikech onge fees. Nyithindo mariemb nikech siling 8,000, siling 6,000. There are so many. I've had to be giving bursaries. Kecha konto dakudhi ire MP kata joma mene women rape and the like. To gikoni wase apply mama for the last 3 years. Pokwayodo. Okelo penjo moro mheshimiwa. Angomidwa dhi loko tendi dwa dhi bedo telo machal nade kiyudo komar woman rape mangama neni sani iri nyaka wach ni oyo mama ni emadhi miyo kucha nikech gimunyisa ne dhi loko ngimana. Angomidwa dhi loko mheshimiwa? Spreading too thin. Nyocha winjo kiwuoyo gi moluor mama Dr. Ombaka. Yes. To gimancha neno, especially korka telo mar mama has a very good intention and she's tried. Naneno kako wacho kako tiyo ugonja, tiyo lego, usonga and siaya and the like. To nano kajora riada na yuak ahinya. Absolutely. Yes. You know, there's a problem with development. Kitemo spread yourself too thin in the limited resources, and that's what I used to get here. Is it a ledana moro? Spreading yourself too thin. Enango mheshimiwa. Yes. In the abulumumi mondi kony go jopiny. Tidwaro ni mondi ing'inye matindo tindo. Itim gimoro matin ka, itim gimoro matin ka. To in the end, ok gini effect. Impact. Ok onge gini impact, bendo okoloko ngimaji. Yes. Ena in a hand-to-mouth economy. Tadwa mi example manya neno mancha nadelemo Mama Ngilu. Ngilu? Yes. Okay. Nikech ata mong'endo, what have they, ang'magi sati mopogre kodwa. Tideno koketo a factory mar apparel. Lakini masha kom governor, mheshimiwa, governor ni gima duong pesa nebe kore lach. Mano wijo kama mheshimiwa bako yuago ni pesa ne apuoyo tidano tim gima rom giliech. Bas mane momiya biro. Momiya na kwayo gi muolo. Yes. Gikang'iyo strategy mancho watiyo godo gi governor ka. Yes. Reaching out. Nitiere jok ma iluongo ni donors. Yes. And the corporate world. Yes. Maka in gi a proper business plan, an investment plan, gima convincing. Ni ka nyakach ka, kata seme ka, kata nyando ka, kata murondwa kacha, kata obed Kisumu West, Kisumu East, Kisumu Central. Wase identify, wa brainstorm wang'iyo ni my project kaka factory mar Mama Ngilu cha. Or adhinya kama kweni, adhi aneno kamilose iluongo ni makweni fresh, juices ka. To gi chak mabende gichako ni makweni fresh cha. Gi kuonde mag tong. Gi identify project maduong, to gi invest pesa. To itudre gi donors. A workable business plan maka ng'ato ng'eto ni gini dhi tiyo. Kendo setiyo kama. Atitimo groundwork. Yes. Kuro tudruok na mancha tudra godo gi investors gi donors gi. Nyomiya mijing'o ni to kana jopiny omiya nyimine gi wuone gi yudhe omiya thuolo ni. Donge datiye gi the same network. Yes. Monda reinforce rem manya neno ka Mama Christine Ombaka jorarieda nyo ywak ahinya. Yes. Wan poko geno wachiro, wan poko gine. Yes. So these opportunities are there. Put your house together. You come up with good proposals. Yes. Convincing. Yes. They present. Minyiso kakidwaro. The whole business plan kaka giniditi yo kendo kako the impact. Yes. And nitigi moro ni designing project
kata undo project kitiyo gi miluongo ni future user logic. Yes. Walok ni mano. Nyakondele. Anyal kondele to malo umele. Logic tiene ni paro mar ng'ama dhi tiyo gi gino. Ing'en a lot of times abita koni stundi cha ber gi studio ni. Ora dia kile kanyo. To samoro in medak kanyo ma in e studio kani. Ineno ka gino koro mokodi. Nyaka watim real thorough consultation. Yes. Gi jok ma dhi tiyo gi nigi. Gi gin mag ndiko jotelo. Yes. Koro ibedo kode tirango ideas mage. Idea mage go eko. Koro imedo gi misomo kocha koni gi kocha. Gi experience ma gini notime ka to fail, gini notime ka to succeed. Koro kwa keto mano mwa bedo gi mine. Mwa chungo gino maler ni to kwa keto factory machalo kama. Kaka koro Moroni kuchanja na paro. Obedo Moroni obedo Seme. Osiptande wa manyo Professor Gero ka oloso ka endigi. Machalo kaka Russia. All these sub-district hospitals. Gitiyo gi syringes. Gitiyo gi surgical cottons. Gitiyo gi sindane michuogo jigi. Donge dwa chak factory maloso gini. Milos gigo dala kai. Absolutely. Mheshimiwa, India timo gigo. Time mabangada. Zeru babele nyisa ni nyaka take program indike koro ko chako lungo, oro chako bedo mamita ahinya. Onyako bomi thuolo chieng' machielo. Mondo migo mpaka malaya sibedero kamano ni karija hera mar komtela. Yudo kiwinjo komtela kabisa. Mingi nyaka kancha no chal. Ukaya kwa denti gima puka penye. Migombo wacho ni jo Kisumu. Maneno tino makonde. Kachele kwa dagi kwa yugi kura mari bende nominations mwadi ya kachele kwa dagi yeru mwachoma netiri. Kamera mane. Kamera ne tinye kamera ni iri mara mondo milos kod jo Kisumu gimo ka penye migombo wacho negi kachiel kod kwayo gi kura anto sani weche nan to kadwan mondo wachi wach ni tiere first things first. Yes. Priority maduong en wach mar kura ni to wamilore. Milruok nitie mang'eny kiwuok mbaka gi ji kata sani awuok kata dhi stage mitime registration ato again madwa timo moro flyover bus stage, abo dhi Nyalenda, Kisumu East bado na dhi sembe nyaka chuopi gi Nyakach in this week makoro dong endi. Ji wuoya. To mondo ng'ato odhi sikura mare. Okane katimore. Kwayo ni figures masomo nugi. Ng'iye mari station ka station. Ward ka sub county ka sub county. Mondo wang'iye ni to donge dwa choke ji wabedi gi volunteers manyalo choko ji apiko en 600 shillings a day kaka watime Moroni kacha jo boda kichule 600 shillings per day donge dichule mondo jotelo ma wuotho ma go thumgi donge dwa chok gi ibed japuonj ibed nas kamoro counting okni ng'at mamanyo kom kende golie part of that salary matin ibed nas ibed ng'ama nadi ibed johala chul japiko gi mondo somb nwa jok maonge kura okelie kaming'ade ID kata the registration certificate to gi tertiary institutions gi schools ma nyithindo osechopo 18 mondo wandiki it is possible to reach even 101 above this 130 duto nyalore ochopo giko mar chenro mari mar kuku mar wach duto te nyalore owacho ni odo wuotho e Kisumu Central, Kisumu East, Kisumu West, Seme, Nyando, Moroni osebedo kogoyo tach mondo mi osero Ombulu kachiel osero kura ne jakom Mulurela Muludinga kogolo ganda mondo medhigino wacho gimoro momako wang' ahinya ni ka in kachiel kod an ikaw siling 600 kende timiyo ja boda wanyalo konyo jomoko mar mondo midhi mondo bigindikre kaka jogo Ombulu samoro in 100 ok inyal chope inyalo golo 100 inyalo golo 50 inyalo golo 20 to jo boda bende obed joge kuma nyalo duoko bei piny mondo mwakonyi kech gini iri en gima duong' madwa pidho dala te koro wach mar ni haro notu na kuon wawe to wang'i ni dero mabiro migado la chande mondo mi bed koda gi cham mano paro migolo kod nyadendi Doris Ombara ma network mamita ahinya nikech ogo kode mbaka gik mano timore chieng' moro achiel abuluongi kairi mondo gaga mpaka ka nitiyo Kisumu to koda gi dwaro mari mar bedo human rep kupogore kwa chimar kura ni iri ageni ubi nyake komtelo bende oriti bedo gutiri mabera asante sana Zeru Babel mano head of technical kachel kodagi senior producer mar cheno ni mami cheno bedo kare kako bedo ni iri el office ne ero mar city manager machon wa Kisumu County adokero kamana hinya mar yie mar biro goko do mbaka kairi kachel kod Beatrice Osonga be non neno ni mondo mitwag ni bedi kako bedo ni iri bedo kod tieno maber. Thank you. Good luck. Samoro mamoso ni iri and human rep madonje Kisumu County. I hope
kwayo gi muolo. Erokamano ahinya. Giwinji, jok Kisumo joma ber. Gibiro winji. Thank you so much. Erokamano.